Mantiere e kaunti ma Kisii, Crispin Otieno oyawre nyaka sani Kisii osebedo e chenro machalo nade bang' yudo duoko mag lendo mag kombe mopogore opogore. Nyaka sani paro gisebedogo mopogore opogore to kata kamano weche chalo nade kochopo sani? Ahinya ahinya Cleophas, awinjo e yo makare. Antiere e ndara kata apaya mawuok e kaunti ma Kisii kochimo gwenge ma Kilgoris. Kama odiochieng' ma kawuono wasebedo ka okinyi ma kawuono wasebedo ka waluorore e taon ma Kisii ka wang'iyo ni weche chalo nano weche chalo nang'o e tok yiero mane orumo ndalo machuok mokalo. Mana kaka inyalo neno yore kata apayni mopogore opogore e kaunti ma Kisii kama e kaka weche chal. Onge ng'ikruok moro amora mwaseneno chakre okinyi nyaka koro sani. Kata dukni mane waneno ka olor e kaunti ma Kisii kuom ndalo 3 4 mokalo, ne wasechako neno ka itimo yepo margi. Ranyisi ni e kaunti ni ma Kisii sani koro weche dok e yo makare kaka ne gin tok kane yiero pok otim. Omiyo odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono ne watemo luorore kendo ne watemo wuoyo gi jopiny, jodak ma kaunti ni ma Kisii kaluwore kod tok yiero paro mane ma gin godo. Ng'eny duto jogo ma wawuoyo go wacho ni de giyier ni mondo kwe omed bedo e kindeni ma pod ji rito duoko mabiro wuok e Supreme Court kaluwore kod wach chwalo migeno ni jo Azimio dhi chwalo ywak margi e doho ma malo mano Supreme Court. Kendo sani jopiny medo mana kwayo ni mondo kwe omed bedo nyaka sani, kendo gikwayo ni nyithindo e sechegi ma koro nyithindo chano mar dok e skunde mopogore opogore, gimedo kwayo ni mondo kwe ma osebed kineno kuom ndalo 2 mokalo med mana bedo kamano. Omiyo kamae kaka weche chal Cleophas e kaunti ma Kisii kod kaunti ma Nyamira. Ang' ne wanyisu gigo ma jopiny wacho e kaunti ma Kisii kaluwore kod tok duoko mag yiero. Ne waneno ka jo Kenya Kwanza mawuok e kaunti ma Kisii nonyiso mor margi kaluwore kod duoko. Kata kamano kaunti ma Kisii kaka ung'eyo en kaunti motriwo jodak mowuok e dhoudi mopogore opogore 42 ma thurka. Omiyo ji geno ni pod kwe biro mana bedo, kendo wabiro nyisou gigo ma jopiny wacho, jotelo mopogore opogore moting'o nyaka jotelo ma ochung' ne weche mag lamo kata jotend dinde mopogore opogore wacho kaluwore kod kaka chal mar weche mag siasa e kaunti ma Kisii kod Kenya mangima dhi nyime. Omiyo ang' watudre kodu kanyo Cleophas ka wanyisou gigo ma jopiny wacho e kindeni ma koro nyithindo chano mar dok e skul. Kapok aweyi kendo idhi, inyalo mana leronwa ni nyaka sani ojende mantiere kacha ma kinde mathoth osebedo kanyo ka itiyogo e kindegi mag siasa kata ka tok siasa gigi duto oserumo. Gin gik mage ma gisebedo kanyo ka giwacho? Kwe manenore e kaunti ma Kisii ka jogo man gi paro mopogore opogore osebedo kacha, chenro mag ohala, samoro jogo mane nigi luoro ni chenro tok yiero dhi bedo nade, bende giseduogo kanyo? Kata jogo mawuok e kaunti ma tong' kodu kirango kanyo ma Nyamira, Narok kanyo bende gin jogo mosechopo kata e kaunti no bende ma Migori. Chenro chalo nade mag ohala kaachiel koda ojende man kanyo? Giwacho ang'o kotenore koda duoko ma kama ma koro bende giseyudo to gidak kod duoko ma kamagi e yo machalo nade? Ojende ma kaunti ma Kisii ma waselosogo medo kwayo mana kwe, kendo giwacho ni gin kaka ojende gino machanogi en yore kaka ginyalo yudo tije e thurka. Omiyo gimedo mana kwayo serikal omed paro ojende ahinya ahinya jotelo ma sani koro noyier nimar gisebedo ka gisingo negi weche mag tije. Mano e ywak mag ojende e kaunti ni ma Kisii. Gigeno ni gibiro yudo tije kaka nosingnegi kod jotelo mopogore opogore ma bende nyiche waneno ka oyier e kombe mopogore opogore mopogore opogore. E yore mag ohala bende kata obedo ni pok ji duto te ochopo, but waseneno ka dukni mopogore opogore ichako yaw, kendo ji geno ni bang' ndalo 2 3 mabiro gimoro amora biro bedo e yo makare, kata ka obedo ni sani yepo margi pod itimo e yore ma kidam kidam. Koro wabiro nyisou kaka pod weche chalo e kaunti ni ma Kisii kod alwora mare kaluwore kod tok duoko mar yiero kaka ji dhi nyime e weche mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth e kindeni ma koro ji pod medo mana rito gi siso gino ma duoko biro bedo kaka chalo kaluwore kod kom mar maduong' mano kom mar president. Erokamano ahinya Crispin Otieno, waduogo iri mondo mi wayud mathoth kawuok e kaunti no ma Kisii. Nyakoro Mange Jwang' kapod wantiere kar